ODM hapa tumekuwa ni kama yatima. Tumekuwa na candidate wale wako daldal, wale ambao hawasikia, hawajulikani wanaenda mbele ama wanarudi nyuma. Sasa kama kiongozi nilikuwa na wasiwasi kubwa sana. Sasa leo nimepata kiongozi ule ambaye niko naye na uhakika ya kwamba tutapata ubunge hapa Lurambi kama ODM. Tumemtamani kwa muda mrefu akuje Lurambi tufanye kazi na yeye. Lakini nasema Mungu amesikia wito wetu na ametuletea Mheshimiwa Bishop Titus Hamala. Bishop Mheshimiwa Titus Hamala, tumekukaribisha Lurambi constituency kwa chama cha ODM. Kumekuwa na speculation. Watu wamekuwa wakishindwa Bishop baada ya NDC ya ANC alienda wapi. Na mimi nikiwa Bishop na kiongozi ambaye nimekomaa kwa miaka, nataka niwaambie mimi sitazungumza mambo yoyote kuhusu Mheshimiwa Musalia Mudavadi ama chama cha ANC. Nitawazungumzia ile safari yenye ninaenda. Sitawazungumzia kwenye nimetoka. Jatend Migago mar Aluora Keria kutubiko dok ne jotije piny owacho modonjre weche mag siasa. Kanuloso iko mar mosindo Daniel Ole Kaiseye gweng' ma Enkare County Manarok. Tubiko wacho ni apisas mag piny owacho nigi ting' mar chwalo dongruok koriwore kod puonjo ganda ber mar yiero jotelo makare. Ewi mano ok owinjo kwedi apisas mag piny owacho ma odonje siasa ne odok ne okang' mar riwore kod Azimio la Umoja kendo goyo debe ne Raila Amolo Odinga. This distinction between politics and civil servants and neutrality, when it comes to a matter of life, and this is a matter of life, it's a matter of development, it's a matter of, we have an obligation as ministers, we have an obligation as public servants to educate our people, to stand and defend and promote the rights of our people. That's not being a politician. Politicians are politicians. Ringre Nyathi majegni adek manyocha nyang omake dhowath mar layo mandarieda e county ma Siaya koro yudi. Ringre Waren Otieno ne yudi bang' menyo kuom seche 24 ka jakom dhowath mar layo Peter Okeyo yango ni ringre ne onge kod fuonde mora mong'e. Ka ringre nyathino tere kar kano ringre Mama Diany ka jadura mar Rieda Otiende Amolo mane otimo limbe kanyo singo mar ndiko ne bad Migago marito le mar bunge KWS mondo mine na rita ochiumo tegno ne jopiny e dhowedhe 31 duto mantiere Rieda. Nyathini nobiro gi min-gi to koro sama min-gi luoko to kete tie nam to nyang' bira moma gi kode. Ne wawuoyo gi KWS officials ntiere ka, ne wawuoyo nyaka gi chief. Ma wawinjore ni sani adhi ndiko barua ne county government ma Siaya. Kwayo ni kuom beaches wa 30 man Rieda. Obed ni bich ka bich nitiere kumochiel. Moket ni mini nyalo dhi tuome pi, kata nyalo luoke, kata ng'ato nyalo dhiye king'e maber ni nyang' ok nyal maki nikech ikete sigingi. Mama ne gima wadhi timo kendo wadhi kwagi nikech osetime kuonde moko. Ok wane gima ok nyal time Rarieda. Mor ni nikech sani koro Rarieda kae ni yita sirikal oseyie ni miyowa sub-regional headquarters ma KWS manitiere kamiluongo na Wingo. Manito wasechielo negi kanyo, manito wasenyiewo lowo mwachielo kanyo, makendo sani wasegedo negi, koro warito mana mondo gibiye. Nikech ka gibet kanyo, to biro miyowa tich mayot, sama kata nyalo mako ng'ato, to ginyalo biro piyo. Obila ma Migori dhi nyime gi apedha ne chudhe moko ma oyangore ni medo mayo jopiny ma Migori omendagi e yor miriambo. Yangore ni kochakre dier higa mokadho nyaka chak higani ji ma ok tin 11 osema omenda e yor miriambo ka ripota marwa Judith Omondi miyowa ler mathoth. Achudhe matiyo kod simbo ng'we yamo e mayo jopiny e gwenge ma Migori koro osekelo luoro mathoth e kind jodak makono. Samuel Chacha mawuok e gwenge ma Kuria en achiel kuom ji 11 gi mabende osewito omenda mathoth e lwet achudhegi. Aliniambia ni kwamba ako na deal na hiyo deal msungu anataka ananunua
fish food ambaye mkebe moja inatoka Tanzania 5,000 za Kenya. Alafu kinunua unaenda unauza inauzwa shilingi 7,000. Chacha ne oma omenda maroma 200 kod 30 bang' romo kod achudhegi wang' gi wang'. Kitu ya ajabu wakati wanaenda kuleta hiyo makaton, walikuja wakaniambia kwamba hii Mhindi amekataa kutoka Tanzania kwamba baki lipo cash. Geno mare mar yudo mwandu mane odwaro ne olal bang' fwenyo ni ne omiye mana mikebe ma oting'o oganda mosetedi. Kitu ipo these people walikuwa conmen. Kwa vile saa hii waligundua nimeripoti, walisima simu. So ni kitu naomba tu serikali hii wasaidie Wakuria, watu wamekonio Migori, Kihancha, Isibania, Timaro. Jia par koda chiele kaunti ma Migori koro sema omenda maromo milion 2 koda chudhe chakre dwe mar 7 higa mokalo nyaka dwe mar 1 mar higani. Ma kaluwore kod lipot mane ogol kod obila e kaunti ma Migori. Jatend obila e kaunti no Mark Wanjala wacho ni achudhegi mecho kokalo kuom simbo ng'we yamo. Right now niko na 11 cases hapo kwa ofisi, watu wameibiwa na mtu anapigiwa simu, anaelezwa tunakutengenezea namba ya huduma, tuma namba yako ya kitambulisho. Ukipeana namba ya kitambulisho, ana swipe hiyo line yako na anakopa mshwari M-Pesa kwa bank kama huko, na withdraw pesa yote, alafu wakati unakimbia unakuta pesa imeenda. So don't be, usipeane namba yako ya kitambulisho kwa mtu yeyote akudanganya unatengenezewa huduma namba. Obila ma Migori osechako chenro mar pedho achudhegi ka koro gikono oganda mondo koro obed motang' kod achudhe ma bende osewe oganda kod lal mathuth. Judith Omondi, Ramogi TV. Johera magadhule piny ma Senegal nopongi mor kod ilo bang' tim ma Senegal bedo joloche tuke mag African Cup of Nations magikone otne orumo e piny ma Cameroon. Senegal noleo tim mar Egypt e opicha choma bang' tugono ruma modhi dakika ma 90 kar doko ni nome dakika 30 kata extra time mondo mi yud jaloch. Johera go nyiso mor margi ne tim mar Senegal mapok nobedo joloche tuke mag AFCON nyaka ne chakgi higa mag 2019. Senegal nologi tim mar Algeria e final mag AFCON ka bende e higa mag 2002 nologi e telo mar quarter final e tuke mag World Cup. Ka magi duto koro gin mawich nyalo wil godo nikech loch manyoro gotieno. Johera mag Senegal mantiere piny France bende okawo thuolo manyiso morgi e boma ma Paris. Club ma Liverpool nochopo e tielo mar 5 kata 5th round e tuke mag FA Cup bang' loyo club ma Cardiff gonde 3-1 e alap noero mar Anfield. Ronald bends it away from goal. Super header. Super goal.